kaka ineno kendo kaka iwinjo gi to kaka e odiechieng' ma kawuono wantiere e puodho. Ineno nyiroya kantiere kendie, nitiere minegi kod wuonegi bathe kochacha. Bende wantiere gi diek, wantiere gi rombo. Le moro amora minyal cham nitiere e puodho ni odiechieng' ma kawuono. Manyiso nang'o? Wadwani mondo wapuonjre kaka iloso ring'o, to ken ring'o moro amora. Kawuono enena kaka ibulogi. Obed bulo diel, wan kanyo. Mano dhiang', wantiere kanyo. Obed gweno, wantiere kanyo. Kata kamano, kawuono wantiere mar diel. Wadhi. Aya, mana kaka wacho ni kawuono wadwaro ni mondo wabul diel. Wantiere gi diel wa manika. Kendo tweye wan chonjo kode kikoringo wewa mondo chiemo wadwa chamo kawuono nyalal. To madwa konyo watedo kawuono antiere koda ing'eni gi joluonga mabulo diel. Walongi iluonge nang'o? Nyaluonge sushi. Lakini joluo luonge ni diel man. Mai diel man wa makawuono. Kapo kwa chako inyalo mana ulo ne jini to in ng'awa to iya kanye. An iluonga ni Tom Odhiambo, an ja Sakwa Bondo. Sakwa Bondo. An go wete ni moko e ofis ka. Ero kamana hinya. Koro ja Sakwa Bondo ema kawuono dhi tang'ono kaka ibulo diel. To kapok ochak bule, ing'eni wachako gi ka gi yiero. To diel madwa bulo. Wanga bul moro makoro Tom igo otek osidwaro mayom. Ere kaka koro yiero diel maber mibulo? Diel maber kwanza ibro ng'iye kaka dende chalo, kaneno kaka diel ni chalo. Diel kaka dende ler. Ato oken diel ma oti. To diel ma tich mane diel ma ringe berga. Diel ma tich. Nti ma tich ahinya ma pod nyaroya. Ntiere kaka mayo koro neno kam chopeni koro kokalo ka to koko bedo maber, bedo diel ma koro tek. Obo bedo ka koro ringe koro tek osejeng. Koro mae mama kare kabisa mangato bedni tiyo godo. Bas mano kanyero Tom diel manwa makawuono ka wantiere Fred's Ranch man yudore Isinya. Wadwaro mondo wadhi wabule wawinjane to koro ochalo nade kochope mesa. Mana kaka iwacho iwuok kode puodho itede ikete san wadonje jikon. Diel mana kaka ni nene no odwa hepo matin lakini wambe wanwa janja wayude entiere mesa ka koro seyange gima koro dong modwa timo kae eni mondo waike ubule gi bathe kacha pod wantiere mana gi Tom diel man marwa. Tom aneno kendie magi to ribs magi ang'eyo magi ng'ede diel. Mago ng'ede diel. Koni wacho ni nitiere mopogore opogore. Kantiere bad diel. Mabade. Alafu mabamne. Kata tiende, ni tiende kata bamne. Koro mae mi wacho ni king'iyo to kose yange kama kuri ng'iyo kaka en soft maber. Koro neno ka onge gi mo mang'eny. Alafu ringo nitie maber. Then nyalo neno ka en ringo ma en fresh maber. En gima fresh. Alafu kata king'iyo neno ka ok otek. Menso ni sama koro ilose to en sawa. Mane ma jiwero ribs wijoga ni mia mbavu kata mia bam. Jiwero ga bam sana. Nikech ema nigi ring'o mang'eny. Lakini jomoko moko ero ring'o madwa gwedo chogo. Gichamo ga ng'ede. To gidhi ng'ede koni. Basa koro walose nade ere kaka wadwa ike? Kaka wadwa ike wan gi luongo nang'o? Luongo ni herbs. Waluongo ni herbs. Gik mumedo ne gondhadhu. Wamede gondhadhu. Wan gi ginger. Mano saumu gi tangawizi moseregi. Saumu tangawizi moseregi. Irege gi mo matin. Ikete gi mo. Mo miyo leny kamano. Aeto gi chumvi. Kaeto moko go. Magi gima tofauti. But ineno kaka entiere ni nti gima pod inyalo mede. Inyalo medo kitungu kidwaro kata gi dania. Kitungu bedo marination. Inyalo mede iye kanye marination na itibulego. Asebe komoro ma ringo no bule gi kitungu. Ntiere kaka jomoko wacho ni ina slap omit. Kapo kwa dhi ahinya gima wiya wil intiere gi jalwedo.
jalwedo antiere gi jalwedo koro ka wang'i neno ng'ato ka cherni ka to ng'eni mano jalwedo marwa abende abo timo achiel ariyo adek moko kae koro kik ijali aya koro wadwa chake chako mariwa keto saumu to gi tangawizi oneno majaber seketo mano tibo keto gi chumvi kata ratuon iluongo ni ratuon marome maber seketo kamano to wabro medo gi pi konya gi pigno obedo marinated gi pi bedo marinated gi pi konya ma pod nyalo mede gi nene ka in gi ndim nyalo medo aneno jomoko katiyo ga gi pi ndim ang'o gen koro mago kelo ne ndhadhu mopogore mago kelo ne ndhadhu mopogore kata nyalo medo luongo ni vinegar vinegar koro nitie jomoko mawacho ni ineno pien ma oko ni nitie kaka omono ndhadhu donjo iye koso koro emomiyo wakete ga ibude matin kisebude gi pigni bobro donjo iye donjo iye maber kabisa koro ikete gi mano then mae wanyalo golo kanyo kwasekete kamano en koro mano osedonjo ne maber wakete then ang' waduoke bang'e wawe gimoro kama dakika 5 kama kobudore koro mana marination mamalo ma iye madonjo iye podi koro kisewe kama iwe kamae ayo modho marination no kosemodho koro botere e grill koro ochako bulore gi kocha sama koro wang'wa ni chame en koro sama ilose ni choma thothne aneno ka ji goye gi kuon favorite ma ji ohero ka en mane ing'eni koni mostly watimo ga anya wacho ni farm to fork but mostly get family koro boyudo ka ng'ato bobiro gi wendo bobiro gi family ne obro chamo gik moro obro chamo kuon obro chamo kene gi nyithindo chamo chips ntiwani chips matofauti alafu ntiere alot ma kienyeji bo wan gi boto gi dek osuga gini wan go mago te nitie to gimoro amora mana kaka wacho wuok e puodho tung'wedo puodho tu tedo koro mano gima ng'ato ng'eni samoro amora mobiro togo oda kokichak losne but un gi namba ng'ato nyalo wan gi namba inyalo kata timo reservation inyalo go simu kidenyo koro inyalo timo reservation koro kichopa ni chiembi oseiko bet piny ni tikelo ok wachake kaka wachako gi laudiel koro maji bende winjo bed ni ogine maber kik obed mach mang'eny ahinya magolo iro koso ok odwa magolo iro no bobe miyo ring'o bet makech iro no miyo bedo makech Ntie jomoko mabe bule kendo koro man mora kwasegole ka to wabro ume gi foil aita kete oven ait koro ko binene nikech ng'ini kae boyudo ka ginene achiel kende mana gi wiye boyudo mana ka kete kama boyudo mana kuma ntiere machno emochiek koro koni koro emomiyo ka kete oven bochiek nikech mach ginene all round en moro maluorore cha kato yieno bende nitie kikete gi piny kete gi piny matin mondo koro mach odonjne maber kata neno ka nitie kuma koro kochopo ti iting'e gi malo iting'e gi malo mondo at least ginene i-regulate kaka majno donje koro chako gi side no waweye matin kosechako gi side no akato wawe gimoro kama 10 to 15 minutes ay kor kwaloke nyako bed ma brown nyako brown kose brown side achiel brown
we wagine wachore achora gi ka kori we side achiel kosebedo marabuor koka kori loko bakecha bichaki weyo bedo marabuor okay koro ma imiye dakika 15 kama but bule kendi wacho ni dakika 30 kaito kori kete foil kaito wakete oven wasekete oven koro kochiek mobedo mayom haya sawa koro sama omedo yikore kanyo ero mano kanye ka kiwinjo dakika 15 obed marabuor ichaki loko bathe kocha bed marabuor kaito koro chako donjo mondo koro oiva nyaka ndani kabisa koro waginene pod marination wacha ma pod wadhi go mbele wamede chumbi mondo pod chumbi no bede odonje iye koro pino ikiko gi chumbi akiko gi chumbi okori ola ole wiye kamano kendo pigni be aginene atemo control mach kik bed mang'eny ahinya koro ni bole ola malo kamano kichaki loke be itimo kamano akito kamano enena mikworo moro miolo ok mang'eny but bolingana ka ineno ka mach dhi mang'eny ahinya nyaka olo pi mondo mach odok piny okodwa ni mondo kasre ok en mach mahoyi kasre ahinya to ok odhi chiek maber iboyudo ka owang' to iye to pod numu sama koro ing'ado ne customer to oyudo ka iye kwar pod golo kata remo koro diel ma wawang'o aneno ka kendi osebulo wacho ni nyako bed marabuor moro maber kabisa kaito mano mana akiani koro en step maradi lakini pok otiek bule koro wadwa ni mondo wagole kanyo wachak watim ne marination kaito wasoye iye kucho Tommy wacho ni ka koro en sawa ing'iye gi dakika kosing'iye kaka ochal mondo koro ing'e ni ok ing'iye gi dakika ahinya but ing'iyo kaka rangi neno koro chalo neno koro rabuor ma ne wanena ni mae en pote cha tero koro wuok dog neno ka koro nyalo gole nyalo wuok ma inso ni koro en sawa aya koro ka wawuok ka iwacho ni wachakwa timo ne marination machielo watimo ne marination matin aito wakete foil then wakete oven koro okay watime gi ka koso wakele koro wagotime ka koro foil keto ne foil kanyo en kaka entie ni ikete foil no then ma poko ikore ma poko ikore ochalo gima ni ready podi gima diri koro neno marination wani marination ma wachako kod godo cha koro ang nikete matin bu spray matin ka then from there koro kae maber kabisa ma ifunde kabisa omedne machielo foil machielo koso mano rom omedo nikech kanyo nikech abutuch koro kae ema iwacho cha inyalo ng'ado kitungu to koro inyalo ng'ado kitungu kata gi dania no mikete iye kae mondo koro odhi obulre pod inyalo kete gi nitie joma inyalo kete gi rabuon be pod iye kae inyalo kete gi rabuon kitungu nyanya koro ribs ja wanya keto ne waket ne kitungu mondo wang'ie ne pogruok chunga mondo koro wawinja ne pogruok e mit e ndadhu mantiere go mano koro mae mwaluongo ni Juliet
Ne Julians. Julians. Aparo ni Juliet nying ng'ato. Koro wacho ni kanyo koro kata nyanya nyadonje. Ikanya kito nyanya kito rabuon be nyalo ketego. Nitiere dere wa mapenyo to minje nitie. Rabuon waru nitie. Koro mago to inya keto negi e kanyo. Mondo nyama chamo bendo bed gi variety. Bed mondo bed gi at least gik mang'eny. Itugo kode. Lure gi wendo ka wendo dwaro. But standard wa. En gani Mari special, Tom special en mani. Mara special. Makete kitu. Miketo ni. Bas, ti idwa we nango. Idwa we nango. Kech mano be mit. Nateme komoro dichiel. Kata chaka dhi kama chielo tanyiso ng'ano ni losnago kama. Noko chopo. Ng'eni ng'ama ok ong'eyo maber, ok bi loso nego kaka idwaro. Koro ma ok wagine ne ok wamed gik moko mang'eny ahinya. Okay, Bed mana kitungu no kende miketo. Mano rome. Mano rome koro. Koro do keto ng'edego. Koro neno pimo wacho sa. Mago mingi chiek nani. Koro pigno ki ema medo tede iye kono. Ema medo tede. Unte kaka podi nyalo kete deriyo, nyalo kete kitungu ni direct, kata nyalo rego kitungu. Ginene. Ichielo kitungu ni matin mondo brown. Isote. Isote kitungu. Koro kiketo. Mani sawa. Winja. Seriously, natoka wapi hizo vitu? Ndio sasa. Gibiro nkech ringo. Koro kaka waseketene? Mano sawa. Koro watedo gi oven. Kora ting moro ni Koro kae ma wakete. Koro wakete oven. Koro kwasekete kamano. Kae tiloro. En kaka nene ni ok odwa mach ma direct. Ok odwa ma direct. Odwa ni ka obed maliet. Kwasekete kanyo ka owuok ose bedo machiek. Koro either koro nyalo ng'ado ne wendo kata nyalo miye wendo ka entino ong'ad kende makuru donjo godo to ung'ado ne gi mesa cha. Koro ka iwacho ni wamiye dakika di? Ka wamiye dakika 20. Dakika 20. Ebe no kase mana mos kamano. Koro bang' dakika 20 oboduogo ka mondo koro ko akae to koro wadhi e mesa, lakini kapok wadhi e mesa nyaka walos ne gima wang'a wachame godo. Ringo bende nyaki bede ga alode moko matin ma bende dhi kode. Koro alot mane modhi? Koro wadhi manyo osuga. Wadhi manyo osuga. Wadhi manyo e puodho ma fresh. Mana kaka wacho gimoro amora wuok e puodho kele jikon tikete mesa. Aya, koro gisani wawuoga ne wadhi e puodho wang'wed alodwa. Koro mana kaka wacho ni gimoro amora ma watedo wagole puodho kaeto wadhi to watedo to wakete mesa. Wantiere puotha alode mopogore opogore. Wan gi boko chacha, wantiere gi makate bodonge. Kaeto mage winjo ni luongo ni spinach matumbo. Kaeto alot ma wadwaro mondo watigo do sani en osuga. Osuga ni ema koro wadwa ni mondo wang'wede, wadhi walose mondo wachame gi diel ma bende ne wasebulo. Yes. Koro ng'weto ni bende ok ing'weda do lewe ma yom. Ikaw mayom ni kaka ma. Kama. Koro mage ma wadhi to watedo. Mage ma wadhi tedo. Ng'wedo mo neno koloth gi. Wuon puodho bende ng'iyo mabe wacho ni aloda kiketh. Nitie kaka ing'wede mondo dhi maber. Koro kae ng'ato penji
adwaro skuma tibiro ting'wedo ne skuma tidhi titedone ma fresh onge gimoro no budho kanyo dakika achiel sebiro ng'wedo koro sami kawo order cha ng'ato beta ka rito en mong'eyo ni ero ng'ato dwaro dek ng'ato dwaro suga kabich be ji gine ga ahinya koso koro kabich muloso godo salad kabich waloso go salad customer go kawoga kendo ka gibiro to ka gichiemo to giting'o giago ji nyiewo okay ok ni en mar hotel kende iuso bende donge mano ber magi kaka giyom gi gikete gi ng'eno ok gol wang' ing'ada gikete go to ochamo maber ichamo kichamo tichamo gimoro amora ma ing'e ni en fresh koro ka gino organically grown piem iolo ne kende manyuwa nikech untiere gi dhok kacha cha emikawo ti ikelo ka Dongen sawa. Mayo romo. Amane lodwa koro wadwa duok kode wasegole puodho wadhi to waluoke to watede to mesa ji chame. Aya chef wadhi. Wasewuok e puodho ga lodwa kendo koro wantiere kode ka wadwa ni mondo waike wang'e luoke kaito nyakano dwa ni mondo koro olose mana gi bathwa kendie sama koro oiko alodwa ni bathe ka to wadwa ng'e ni to wachame gang'o ringo no en sawa kuma intiere no en sawa foil kanyo chiek maber mayum en onge shida en koro rita mondo wakete mesa koro kae wadwa iko gik ma wachielo go dalot kaito wang' kuon bose ikore koro odonga mana ma to ma en dakika achiel mano to bose ikore koro dakika mang'eny koro kitungu wadwa ng'ado michiele go nyanya ok donj kamoro amora ka nyanya ok donj kamoro amora ka nyanya nigi gike kuntie kodonje unless wendo wacho ni odwaro alot manigi nyanya koro wadwa ni seche mwang'ado ma wadhi ng'ado nyaka kachumbari be kachumbari be mano michielo go dalot mok ni bong wiso lueti eni sani ntiere kaki ng'ato keto lith lwedo kaki imake koro neno mae ma control pan koro mae oromo alot ma oromo alot nikech bo odhi mich odhi mich koro odwaro mar kachumbari mar kachumbari iluongo ni julians makachumbari akiani ibude ga ipi chumbi kwa sango mondo oneg tik mar kitungu cha oneg tik mar kitungu ai to gi kech mar kitungu koro mane pogruok mane pogruok matindo ka maka michiedo go moro ni en wuok koro mar kachumbari Nesene kitungu luore kaka ing'ado kaka ing'ade nyiso gima idwaro mondo gimidwa tedo go gimidwa loso koro alafu wan gi nyanya kitungu ni mano kaka ong'ade ni mar kachumbari kaito matindo gi magi iwacho ni mag chiedo makoro ichielo go dalot anya chore ka iwacho ni nyanya utimo mopogore pogruok bedo nang'o pogruok upile nyanya ok pote cha mane makoro watiyo go mae mae mitiyo go nyaiye cha mano nyaiye to wachiedo go nikech ing'eni king'ade gi nyaiye no ibodo ka most of the time obo bedo gi pi koro kachumbari ni ibo bedo chalo gi misok gi pi mang'eny mane pogruok nikech wan thoth ne wan ka oseyudo nyanya no to hach tikeke
Kisegine manyiso kapo ni en makachumbari ma ipilo pote no kikobed mochiek ahinya. Kikobed mochiek ahinya. Be kikobed ma inya neno ni pod numu nikech obo bedo e bende koro kech. Mabe ngado matindo tindo kanyo. Nido kapala ni ok dini kaka idwaro. To koni alodwa ni aneno kilose mopogore. En kako seluoke to olute pi maliet. Waluongo ni blanching. Dongere. But giduluo to wakete pi matin mondo omulre mondo o maintain rangine no kik lal. Ok ni losa lot ne green lakini kochope mesa to koro rabuoro timore nade makore en. Ikete mane pi ma pini nigi chumbi, pi maliet. Wakete chumbi. Kato kisegole ka ikete pi mang'ich. Mondo koliet kamae to medo chwakre. To kokete pi mang'ich to chwakre ne cha dhi dok chien mondo kik omed chiek ahinya. Koro pi mang'ich ok chwakre. Koro kosekete pi mang'ich kato koro koka wang'ade then wachiele. But kiero be inyalo ng'ado kokikete pi maliet. Mana kaka kiero. Ilirogi. Onego gibed matindo tindo kamano. Kono chacho. Kangi koni kachumbari, kangi kocha lot chielore. Kuchocho ringo bulre. Koro korianda wacha kata dania. Ma osetieko go. Oseluoki. Nyagole. Bendo wuok mane puodho. Wanene sama wadhi ng'wedo alot. Koro bae iriwe kanyakla. Aeto ikete chumbi matin. Mano pogore gi chumbi mokete mokete gine kitungu cha. Machane mana mar golo. Magolo tik, golo kech neno. Kopogore gi chumbi aneno ka jomoko inyalo kete ndim. Ai kata vinegar be inyalo medo. Aya koro kaka uneno, dong uneno ka pod en mana gi rangine ma majan. Koro wagole pi maliet wakete besen ka. Mana kaka nwa wacho ni mondo kik omed tedre, wabro kete pi mang'ich. Kech inya timo mago te kaito bang'e yudo ka koro chako lokore. Rangine lokore. Koro tiji cha dhino okethre te. To kibude? Okabude. En mana kete mondo kik omed tedre. Kaito kowa kanyo koro wang'ade. Kowa kanyo to koro wadhi wang'ade. Owuok moyom. Lakini koni okukuoga lot. Koni okuga lot. Kaweka fresh kaka intiere no green.
Gima ber no yom koro kati ing'ade gi ketego to ok odhi bedo. Ok idhi winjo tek mar kedi. Sawa. Koro wadoke kitungu wacha. Wadoke kitungu wacha. Ok no wang' mobedo rabuor. Kiero tinyalo jomoko ohero mabedo rabuor, jomoko be ohero mok bed rabuor. Koro anyalo wacho ni luore gi ket ng'ato kaka ohero ni kitungu ne onego bedni chalo. Koro wan wadhi tiyo gi mae mok rabuor ahinya ni. Koro kamano en sawa. Na en sawa. Mano mapiyo piyo kamano to. Mano mapiyo piyo kamano. En oikore. Kata ratuon. Nikech ing'eni be ne wachwake gi chumbi, koro kik odhi mang'eny. Blanching ni nyatimne kata skuma. Blanching ni inyalo timne kata skuma, inyalo timne kata spinach. Alot mora mora. Nyaka kabich. Ang'ina. Kabich to da. Ing'eni kose donje pi to koro. En kamano. Taste ni cha birumo. Koro kanyo be nikech ne wasechwake, ok obudh ahinya e mach. Ka koro ok obudh ahinya, wado mana no mak mo gi chumbi moro man waketo chande. En kanyo koro kosetieke to en sawa. Modong koro en yudo ring'o mondo wakete mesa. Koro wane oven marwa, iwacho ni oseikore, odong mana dhi e mesa. Koro wanya gole. Gole oven. To liet. Liet. Injo kako gine mo. Ogolo mo. Koro walo dhi golo gi e chopping board. Mondo wadhi wang'ade. Haya. Koro yawane mondo wang'iyane kako chalo. Alot be wamuro bathe ka. Nge kako opilere mamit. Koro ne wan kode kido ariyo. Mane bam koso mano lwedo. Ma lweda. Then wantiere gi ng'edene kocha cha. Ng'edene ma waswaye kitungu cha. Nene kako chal. Kama mafuta kamechemka kidogo. Mafuta. Mano kuro sechope mesa. Koro na kitungu no. Koro nyalo kawe ti kete wiye matin. Koro mana kaka ineno wan gi kuonwa marachar.
kuon ma rabuor brown kendie. Kachumbari bendo ikore galot ma bende e wagole puodho. Koro Uwacho ni eno dhi adhia gi sinia kama. Koro kwa sababu ya sinia wan marwa oketoga foil. Ikadega kan kilo keto nigo kilo foil. Ai koro pigina. Koro kitero nigo emas. Koro kitere. Ngade be na process ne. Ng'ato no wacho ni mondo ing'e ni ringo ochiek maber. Ineno ka ringo weyore gi chogo. Mana kaka koro anene kani. Koro lere maber. Okonyagi saket. Keto gimoro chabe matin. Ito ma. Luedon. Kako yom. Motura kende. Koro kibichandri nyithindo be nyama na chame nikech owuok oyom. Kata in ng'ano mabiro siji nitie jomoko mawacho ga ni aonge lekena. Mae kata ionge laki. Owalre walo pikere apila. Makore penjo makoro ochopo ma ng'ato penjo ni sami kelo ni nyama choma. Mana kako penjo ga. Waikni mane? Waikni tielo koso waikni ng'edene. Koro kaka tielo kamendi approximately nyawacho ni mano kila di? Achiel gi nus. Kila achiel gi nus. Kato ng'edene? Mano kilo. Mano ba achiel gi nus. But lingana ina diel man gi ng'ede madongo. Ma kilo ni chopo kata 2 gi nus. Kata mana mae nyalo diel maduong' be. Ma kilo neno okoingo achiel gi nus. Achiel gi nus. Aya sawa. Hapa nimeseng'ado no romo wanyalo chakogo. Wanyabelogo. Wawinja ni to lweti. Be lweti fine, thank you. Kentiere koro wadhi gi kuon mane? Iniero kuon mane? Ala chama brown. Brown. Koro brown ni ema wadwa teme godo winja. Koro wadwa keto ginene matin. Chumbi. Nyaka la sprinkle matin tu. Buma na hila chiel. Ma wadhi godo. Koro an kech mokwongo ahero ga ribs, we wanga chak gi ng'edeni mondo awinje. But koni baneno ka nyama kanyo ni maber kabisa. Amana kaka inene, olirore. Kowuok e chogo. En kaka ni dware? En kaka na dware. Chumbi miketo kate? Ndhadhu midwaro kate? Winjo ka? Yude ginene kanyo. Odonjo ne maber. Kat koro ng'amohero man gi ring'o mang'eny. Liet. Koro neno onego bed ni oyom, but kiko bed ma yom kabisa. Bed ba at least kapodi chame inyalo chiw matin. Mane kore ber dena. Mana kaka en ni. Kiko bed motuo. Pogruok ma waneno ga. En nitiere moko kinene pod oleny, pod en gi juice cha, chiek to chiek. Mane gimomiyo ni wacho ni ok kiki ginene kiki ng'ade kiki lere ni koro ni pige kako wuok to koro odhi motuo to mano mane kaka koro orumo. Alodwa moa e puodho be ineno ka be pod en green. Rangi ne cha pod en ana kama cha mana kaka no wacho. Itimone blanching, ilute pi maliet kaito pi mang'ich koka koro bang'e ichiele.
Dakibela. Anana. Nuwacho ga ni gidhilo uno. Gichamo ga ma iwerigo. Nikech inti iro ni 24/7. Omit. Sama biloma mana wachni mogik. Ng'at madwaro chamo nyama choma, madwaro limo kendi nyawuoyane kodi. Koro ma e Fred's Ranch. Wacho ga ni wan the home of nyama choma in Kajiado. Onge kaminyalo yudo nyama choma mamit moingo Fred's Ranch. Koro wan gik mang'eny be. Wendo ka dwa biro, inyalo timo reservation, kata inyalo bira to idonjo. But wahero ga ni kigo simu, tibo yudo ka chiembi oseikore. Nikech waneno process ni kaka en mano moyware. To wadwa ni mondo iyud ring'o ma oko kase. Oko kase, check maber. Alafu chiembo matedo kae gin organic. Most of them yudo ko wagole shamba, wan gi shamba, koro watimo gimiluongo ni farm to fork. Koro chiembo en healthy, ok nyalo miyi tuo. Alafu bechwa bende ber, ok rach. Wan gi activities mang'eny kopogore gi tedo. Wan gi conferencing facilities, wan gi team building facilities, wan gi rooms bende wan go. Wan gi weddings bende wanyalo host, koro kain gi function mora. This is the best place to be. Yes. Erokamana ahinya Tom. Yes. Alafu mogik asomo kae luongo ni Fred's Ranch School of Hospitality. Un gi nyaka school puonjo. Koro kanyo ma asome mayudo tich. Koro joma nigi nyithindo ma onego bi e college. Erokamana ahinya. Erokamano maduong' kuom tet maber kabisa. Neno ka ring'o walare awala kowuok e chogo kanyo. Mano kanyo e kaka waloso diel, mana kaka ne wa make koa kumotwe sani entiere mesa. Gino magiluongo ni from the farm to the table. Dong walore gi kanyo mondo koro choma ni wamake amaka maber. Nyako odiochieng' machielo e chino machielo watedo gi chiemo iluonga ni Jael Lieta.